Jatend piny Kithure Kindiki olero ni sirikal ochung' motegno kendo biro medo timo chenro mag dongruok ne jopiny. Koloso e kar uso alot kod tesendiego apiko e kaunti ma Nyandarua ward ma Githioro, Kindiki nokwedo jomobalo kod sirikal kolero ni thuolo mar go siasa biro chopo ka ok kamano to giwene sirikal thuolo sani mondo oti ne jopiny. Kindiki noten kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa, jaod bura ma Kinangop Zachary Kwenya e kind jotelo mamoko. Mimi nawaomba tuendelee kuwa kitu kimoja, na sisi tusikuwe watu wa kuleta siasa ambaye ni siasa mpya hapa kwetu Central. Sisi tumekuwa watu werevu, tunajua kila wakati kila kitu iko na majira yake. Si wakati wa kampeni utafika, si tutanyoroshana wakati wa kampeni? Saa hii ni wakati wa wera, sio wakati wa kampeni. Si namna hiyo? Mutakuja pale Karen, kuna watu wanasema ati msikuje, ati mkikuja huko mnakuja kuhongwa. Nyinyi ni watu wa kuhongwa? Watu kutoka hapa Nyandarua wakuje pale Karen. Nimeita waziri na PS wa ardhi. Wakati tunatoka Karen siku ya Jumanne tarehe 13, tutatoka hapo na jawabu na program ya kumaliza title deeds za Mawingu na ile colonial villages ambazo zimebaki.